bende gichulo osuru. To ere tiende penjo no senator, nikech kata ka gipenjo gi ni gi bilion 4, riseyie ni gi bilion 4 mende pesa ma counties moko yudo kae. To kata ka ngidonje migao makoro luongi neno, ok bi chopo sama koro bro chopo diere ka ichaki penji ni to pesa nini omedore koso dok chien. Ere tiende penjo gi penjo no, nikech be mokwongo onge kata ng'ama nyalo dhi kanyo mawach ni adier owacho ni en gi bilion 4 a en bilion 8. Kata ng'ato ok nya donjo kanyo to wacho ni en bilion 3. Onge kaka yo moro amora ma ginyalo ng'iyo go ma giwach ni owacho adier kata oriambo. Ere tiende penjo gi penjo ma ok ginyal gidongere penjo ni verify, ok ginyal piedho ma giwach ni ma en. Ata paro ni penjo no en penjo ma nigi nengo, nikech ok wawach ni jogi ok onego bed jomoko. En mana ne gitiyo gi jochan ma gidonje telo. Ne giwacho ni sirikal gi dhi bedo sirikal mar jachan, mar mama mboga, mar japeng, mar jogo man piny. To ka koro waneno jogo ma gidwa keto malo monego bed ni tayo migao mar sirikandni, gina millionaires gite. Jogo te mwandu gi iluongo ni dollar millionaires, nikech gin milion 100 gi wiye. Penjrie ni to gin udi adi kata miera adi thurwa kocha manyalo bedo kata gi milion 1 moro mobet kamoro, kata manyalo bedo kata gi 500,000 moro mobet kamoro ma ginyalo kwano ni mwandu gi. To gimomiyo onego bed ni luwo penjo no en ni kata de bed ni gi bilion 4, kendo nyalore ni ng'ato nyalo loso bilion 4. Kamoro orego to ouso mogo, kamoro orego niang' ouso sukari. It is possible ni ng'ato nyalo bedo gi bilion 4, to kuom bilion 4 no bende chulo osuru. To kiloso bilion 4 ma usuru to kichul, mani jakuo. Nikech de bed ni rego niang' ti uso sukari, KRA biro to kawo usuru kari kanyo. Inyalo nyiso ni kuom higni 20 gi asebedo ka rego niang', asebedo ka rego ta uso mogo, asebedo ka aloso silinda, asebedo ka aloso mafuta mitedo godo. Kuom nigi te iga ka iga asebedo ka chulo usuru machal kama. Inyalo paro mama wan godo e Senate miluongo ni Tabitha Karanja, man gi kambi miluongo ni Keroche. En otimo ande, onyuo kong'o, to iga ka iga kata juma ka juma KRA biro to ka usuru kuome. Bilion 4 kilose, kendo kilose e yo makare, ma ok ikwalo mwandu mar jopiny. Nyiswa ni iga ka iga asebedo ka chulo usuru mar milion 10 kata milion 100. Makosa ma yawa gitimo ni gipenjo ni to bende isebedo kichulo usuru. To kiduoko ni ndio, turumo gi kanyo. Ana paro ni jowa man kanyo nonengo par matut, nikech wach moro nitie mok wadwa lose. Ahinya nyaka sirikal ni ne donji. Ok wadwa wuoye wach mibadhi. Kendo wawuondore ni mibadhi onge Kenya ka. Wan wang'eyo, waseneno ripode mabiro kate bunge, gik madongo matimore counties, gik madongo matimore national government. To kar mondo waked gi mibadhi, pile kichiewo kielo gazet tiwinjo ni governor moro mane otere do nikech nokawo pes jopiny ogole do. Iwinjo ni jadito moro mane otere do nikech olal gi mwandu jopiny ogole do. Kok wanyal penjo kaka jogi osebedo ka chulo usuru, nikech ok adwa penjo kaka giseloso pesa gi. It is none of our business to ask how they made their money. Gima duong' ni ka ni loso pesa ni michopo bilion 4 kata milion 800, to usuru ma wan gadier ni katin to nego bed 1 kuom 10%, bende isebedo kichule.